Achudhe matiyo kod simb ong'we yamo emayo jopiny e gwenge ma Migori koro osekelo luoro mathoth e kind jodak makono. Samuel Chacha mawuok e gwenge ma Kuria en achiel kuom ji 11 gi ma bende osewito omenda mathoth e lwet achudhegi. Aliniambia ni kwamba ako na deal na hiyo deal msungu anataka ananunua fish food ambaye mkebe moja inatoka Tanzania 5,000 za Kenya. Alafu ukinunua unaenda unauza inauzwa shilingi 7,000. Chacha ne oma omenda maromo 230 kod 30 bang' romo kod achudhegi wang' gi wang'. Kitu ya ajabu wakati wanaenda kuleta hiyo makaton, walikuja wakaniambia kwamba hii Mhindi amekataa kutoka Tanzania kwamba baki ilipo cash. Geno mare mar yudo mwandu mane odwaro ne olal bang' fwenyo ni ne omiye mana mikebe ma oting'o oganda mosetedi. Kitu ipo these people walikuwa conmen. Kwa vile saa hii waligundua nimeripoti, walisima simu. So ni kitu naomba tu serikali hii wasaidie Wakuria, watu wamekonio Migori, Kihancha, Isibania, Timaro. Ji 11 e kaunti ma Migori koro osema omenda maromo milion 2 kod achudhe chakre dwe mar 7 higa mokalo nyaka dwe mar 1 mar higani. Ma kaluwore kod lipot mane ogol kod obila e kaunti ma Migori. Jatend obila e kaunti no, Mark Wanjala, wacho ni achudhegi mecho kokalo kuom simb ong'we yamo. Right now niko na 11 cases hapo kwa ofisi, watu wameibiwa na mtu anapigiwa simu, anaelezwa tunakutengenezea namba ya huduma, tuma namba yako ya kitambulisho. Ukipeana namba ya kitambulisho, ana swipe hiyo line yako na anakopa mshwari M-Pesa kwa bank kama huko, ana withdraw pesa yote, alafu wakati unakimbia unakuta pesa imeenda. So usipeane namba yako ya kitambulisho kwa mtu yeyote akudanganya unatengenezewa huduma namba. Obila ma Migori osechako chenro mar pedho achudhegi ka koro gikono oganda mondo koro obed motang' kod achudhe ma bende oseweyo oganda kod lal mathoth. Judith Omondi, Ramogi TV.